Kisumu County. En wach maleta hinyo kwayo mondo chunye obed kama okwe ka bende ratiro bendo chopne familia jalno ero ma bende owito ngimane. Komachielo en ni duol mochung'ne rango chenro mag sirikal kata ombudsman kwayo riwruok mar ute thieth mag ji giwegi mano Rural and Urban Private Hospital Association kata RUFA mondo kik chung chenro magi mag thieth e bwo SHA. Ombudsman lero ni chungo chenro makamago dhi keto ngima jo Kenya kamarach ka migawo mar thieth idwaro mondo olalre mapiyo piyo kod ute thieth ji giwegi kaka gichano chulo gopegi. To kaka Simfros Okinda lero, kata obedo ni jotuo moko dhi nyime kod yudo thieth, ng'ikruok e chenro mag SHA kelo negi wich bar maduong'. E bwo seche 48 mabiro, jo Kenya dhi dong' malich tok ute thieth mag ji giwegi chungo chenro maggi mag thieth e bwo kuma mar thieth mar SHA chakre wuok tich tarik 24 dweni. Kaluwore kod duol marango chenro mag sirikal kata PC mar Ombudsman, okang' ma kama dhi weyo jo Kenya mathoth maonge thieth kaluwore ni ute thieth mag sirikal gi e sani yudo kwan mamalo mag jotuo makata giwegi ok ginyal miyo thieth e rang'iny madwarore. Duol ni bende onyiso luoro ni loro ute thieth mag ji giwegi nyalo kelo thoe kaluwore ni jotuo ma sani dhi nyime gi yudo thieth chal margi dhi rochore kochung tiyo kod SHA. Ewi mano, riwruok mar ute thieth mag ji giwegi e bwo mabul mar RUFA kore kwayo mondo kik chung chenro mag thieth ka ok kamano gilalre kod SHA kendo winjre kaka ibiro chulgi. Kamano bende, migawo mar thieth koro chiwne ndalo 7 mondo chiw listi mochanore manyiso gope duto ma en godo, thuolo mosekawo gi gopego kod kaka ochano chulogi. SHA bende dwaro mondo chiw lere wi omenda duto mochoko kaachiel kod kaka omenda go tiyo to ka fuok nitiere omany kaka inyalo dine. Magi timre kinde mamoko kuom jo Kenya kale wich bar maduong' mar chenro mar SHA magiwacho ni kod ng'ikruok kinde ka kinde. Kuna wakati niliambiwa ni system. So this time hata sijaona haja kujaribu. Nimelipa tu kwa sababu naona watu wengi wanalipa cash. So sikuona haja niulizie hata. Nini? Unaweza apply saa hii approve kuja hata after 2 days. Na sasa hiyo mgonjwa wako alikuwa apate dawa hiyo siku. Sasa unaona inabidi iruke. Kwa hiyo ikiwezekana ukienda ukituma approval inatoka immediately. Hiyo ni afadhali, niko sawa. Nimefika nikaambiwa SHA yangu iko na shida kidogo na wakanituma kwa SHA offices, nikapata zimefungwa. Kupata zimefungwa ndio nimerudi niangalie ile huduma wanaweza nipea ya haraka. Ile kitu naweza sema kuhimiza serikali ni kitu hiyo, kama SHA ndio ikuwe active, waeke facilities zao kwa hospitali ndio pate mtu kuzi access ni rahisi. Nilijaribu kuregister SHA na ikakataa. Ilifika mahali ikaniitisha vitu mingi venye niliendelea na kuregister ikakataa kabisa. Jo Kenya mutuon chenro mag thieth ojiw mondo go lipot ka Ombudsman mondo manyne gikony. Ute thieth mag ji giwegi e bwo riwruok mar RUFA nolando chungo chenro mag e bwo SHA chakre wuok tich juma manyien ewi gope mag NHIF maromo bilion 30. Simfros Okinda, Ramogi TV.